weche mag budget en ni jopiny bende ne okodong chien elo achiel kachiel e yore mopogore opogore twak ma jatend migawo moromera Njuguna Ndung'u kinde mane osom budget mar komenda ma 2024 2025 od bura mamalo. Motel na somo mar budget jopiny ne ogolo pachgi wi gigo mane gigeno yudo ka okale budget ma kamano. Ne en odiochieng' ma jopiny rito mar winjo achiel kachiel gigo mane budget mar komenda 2024-2025 oting'o kane gin kod geno mathoth e budget ma kamano ma otelo ne chenro mar pedho ayanga e od bura e boma ma Homa Bay kata doko ne jopiny ne dhi nyime kod tijegi mapile to moko ne oyawo nyakalondo kuondegi mag tich mar winjo achiel kachiel budget mar piny Kenya kaka ne dhi nyime od bura ma en kar go wuoche rangi manitie dho posta e boma ma Homa Bay. Tije dhi nyime kata kamano ne giweyo witgi oko mar luwo kaka jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u ne dhi nyime kod somo budget mar piny Kenya. Kamago mane ok nyalo yudo nyakalondo kata wang' jowi machiegni kodgi to ne oyawo simbegi mag ong'we yamo ka giluwo achiel kachiel e yor mbui kaka ne chenro ma kamano dhi nyime. Ka johala moko bende ne ochungo tijegi ka giluwo achiel kachiel chenro ma kamano e wang' jowi ma gikete kuondegi mag tich. Ma otelo ne chenro no jopiny ne ogolo pachgi kaluwore kod geno mane gin gi budget ma kamano. Ni weche mag somo bende sirikal omiyo migawo mar somo pesa moromo ma ginyalo ndiko godo jopuonj gine mar junior secondary education. To kawadok bende mana kar migawo mar somo achiel ni bende sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program magisebedo ka gichiwo gandi ne skunde nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Bende gikete pesa moromo mamiyo kwadhi osiptal to wayudo ka nitiere yath moromo e osiptendewa. Ne en kwayo na ni wajumbe mamekwa manitiere these committees ber ka ng'iyo ni to bomendo kete road network kilometers ekech ang'iyo budget policy statement giwacho ni gidwa loso nderni malomo 6800 kilometers madhi bedo tarmacked. Wanti gi so many roads manyalo lead ji towards economical development maloso gimiluongo ni the tax base kama ji nyalo yudo chenro mar timo godo ohala. Be nderni go be inyalo losgi. Mana gima neno ka is most important. Then mogik ma adwa sisitiza mamondo miawachi concerning this budget policy statement any wang'eyo ni mitigation measures magiketo onego bed ni giluwore kaluwore gi duond chik nikech waneno ka ji yuago ni the cost of living ni malo. Pesa momiwa e counties okaneno koromo. Iyudo ni Migori nigi population mapiny kendo wayombo gi pile budget to migi budget wang' ni molo Homa Bay County to jowa bende kosemi pesa gi make sure ni gitiyo nwa gi pesa maber. To e gwenge mamoko bende jopiny rito winjo kaka budget ne dhi nyime kane gin kod geno ne budget ma kamano ne dhi mulo sectors mosebedo ka hinyogi. Awendo mainly wapuro niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wakwayo government mondo pesa maber kata budget ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo chiere weche mag niang' weche mag soni nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Wan kaka jo boda ma wendo wasebedo kuwajuogo to ngima tek. Soni ka sani ok odhi maber ahinya nikech pesa machul jopur onge. Tunatarajia bei ya vyakula itapungua na ni matarajio yetu pia upande wa vijana utaweza kuangaliwa, mambo ya michezo pia iweze kuangaziwa kwenye bajeti. Hatutaki tax iongezwe kwa kila kitu, sana sana basic needs. Hiyo ndio ile ambao matarajio mkulima wa chini ama mtu wa kawaida anaangalia zaidi. Chakula, unga, mkate, vitu kama hivyo. Hatutaki kusikia kwamba mkate imewekwa tax. Ikiwekwa tax mkulima wa kawaida ama mtu wa kawaida tumemmaliza nguvu. En budget mana jopiny rito kod leyo kendo kadwa konende gidhi nyime kod tijegi mapile to moko kuom gino ka othuolo malo achiel kachiel to ok ma jatend migawo e od bura mar lewo ni to ng'o ma nitie budget mar komenda 2024-2025. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.